Nyasaye kimasala. Yes. Yayo sana dimitimo dongo Nyasaye ulmuono. Endi misore chupa ya no pia chelo kelo kwa Nyasaye. Go ikola Nyasaye karo mate hotel api enyinsiawa. Dolo tingkama. Chokruok duto watim kama. Wachni amen. Asomo kumu wach mondiki Isaya 45. Nitasoma katika jambo ambayo imeandikwa katika kitabu la Isaya 45. Adhisomo matin kachake wange. Nitasoma kidogo nikianza mwanzo. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye no wacho ni Kuros Ruoth manose Yeronia. Agano ya taja ya kwamba Mwenyezi Mungu alinena kwake Kuros akisema ya kwamba asema kulweti makora chwich. Nimesha kuchukua mkono yako ya kulia mondilo gendi ni mani nyimi ili usinde maadui ambayo wako mbele yako. Kero iket peko magruwe. Tena uharibu naye nguvu zao. Mi ya udhora ngeye gidhu. Ili ufungue mlango zote ambayo imefungwa. Maonge kata chiel manodongo chiegi. Na kuna hata moja ambayo itabaki kama imezingirwa. Anto wanatele nyimi. Mimi naye nitasonga mbele. Monda pie gode mogangore. Ili ninyoroshe milima ambayo imejaa. Anatur dhora ngeye moloso gi mula. Nitavunja milango ambayo imetengenezwa na mula. Kendo na ngade lodi mag nyinyo. Na tena nitatoa zile miti mzizi za zile mula. Ana mimi wandu mopandie mudho. Nitakupa mali ambayo imefichwa kwa mazingira. Kendo mokan kode mopondo. Na yale ambayo imefichwa mahali imejificha. Mondo eka ingeni ani Ruoth Nyasaye. Kosa uyajue ya kwamba mimi ndiye Mwenyezi Mungu. Manyasa Israel. Ambaye Mungu watu wa Israeli. Maluongi gi nyingi. Wachni amen. Amen. Osiepna adwa kungo mitholo mondi foli nyingi nikech wan kodi papa. Ndugu yangu nataka nikupatie nafasi ya ile utaje jina sababu niko kwa mbuga na wewe. Koro wach nyingi. Naitwa Matino Nyango Keo. Yes. Natoka mji wa Karachuonyo Kanyaluo Kiduhe. Amen. Amen. Aero timo kamano nikech joloko ng'enyne giwuoyo mang'eny pap to kata introduction ok giyudi. Napenda kufanya hivyo sababu wale wabadilishi naye wananena sana lakini hawapati nafasi la kutaja majina. Weglemo amor kod otieno kachope chokruogu. Kwa wale wakilishi wa hii neno nimefurahia sana nikifika kwa umati wengi. Nyinga Wuod Oketho. Kwa majina mimi ni mwana wa Oketho. Wuod Alego e piny Ndere. Natoka mji wa Lego kule Ndere. Wuod Alekwa amor kod Nyasaye miting'o. Mwana wa Lego nimefurahia neno la Bwana ambayo umeyabeba. Nikech ofulo weche moko maropwa ok dwar. Tena ametaja mambo ambayo zingine watu hawapendi. Kendo nitie kit injili mok yale roho. Tena kunaye aina ya injili ambayo huwezi hubiri katika roho. Nyasaye to ng'a? Ya Mungu ni nani? Apako Yesu. Kamo kudwa no mule mibiro mulu. Mahali ambapo unataki iguzwe ndio itakuwa. Hallelujah. Hallelujah. Mawuoyo sani en chokora ma Yesu noloso. Nikinena saizi ule ni chokora ambaye Yesu alitengeza. Igni 4 dweche 8 Muhoroni gi Kisumo. Mwaka 4 naye mwezi 8 kule Muhoroni ya Kisumu. Ratego noromo koda kanyuola oseweya. Nolosa ka ok otimna checking. Kendo chieng' migolo jochiende kuoma ne ok ong'ad material. Sama nimi ya warruok ne ok omok misuma mar Mikael. Yesu noduoka e sikul. Kae bang'e okela Nairobi ka. Higa mar 2010 miya dhako. Notama ni kik amed moro dhako an go gi nyithindo 3. Ahero Yesu no nikech nowaro ngimana. Sama chung kadwa yalo to an janeno ni Yesu waro to chango to pongo gi teko maler. Aonge kod gima nyalo sungorago e pawne. Ratego Ruodh Musalaba kende manyalo sungo. Nikech ang'eyo kaka Yesu chal. Omuga no sama weche beyo to jachalo nyarombo. Kendo ka weche beyo kata kowuotho to wuotho kobolore ka nyarombo.
To sama weche chomo kama bedo maricho. Ratego lokore sibuor. Amos chieng' moro winje. Mowacho na winjo ka duol moro ruto. To chalo duond sibuor. Kae to penjo niya. To sibuor nyalo ruto adier? Kaonge gima osemako. Oyo ok nyal timore. Ka Yesu ruto gotieno. Piny ruodhi mudho. Ni hali hatari. Apako Yesu. Ratego madwa yalo gotieno. Otingo duoko mar ngimani. Kata ini dhako manyowere gi chuore. Mobiro Kayole Junction ka. Mipango oti dake. Tich malongo manyalo chulo odino onge. Gorie opamo ichulo ot gi dendi. Ng'ama dwa yalo gotieno. Ratego pur nyalo losi. Moduok ni chuori. Momi tich mitiyo. Apako Rabi. Iwinjo wadwa ine chokruok. Kata ino siepna majabeting. Nyochi bet mi bet nyaka gi pes rent. To wiki miyo maniu kichwa to maniu vya chwade. Hadi unatafutwa hadi unapiga zingine. Wan gi joma nyucho neno ka Moroko tugo maber. Kuna wale waliona kama Moroko inacheza vyema. Nyegi kawe 3,000 gi miyo Moroko. Kwa 3,000 wakapea Moroko. Koresia ogolo gi jackpot. Yawuoyi ywago pesa molal. Watu wanalia pesa ambayo imepotea. Akelo Yesu sure bet. Ng'at mango bet gi Yesu e pap. Awacho ni kibet gi Yesu. Okibilus. Hallelujah. Pap duara ngojo wete. Ingeni Raila Odinga. Amolo tinga mawunya lego. Raila wema wiyo jani. Umako Uhuru gi lwete. Akashika Uhuru kwa mkono. Magitimo gimilungo ni handshake. Akafanya handshake. Bwana Yesu asifiwe. Handshake na nakonyo furwa. Handshake hiyo ikasaidia kwao. No miyo lwenyi kine kabila chake kabila ni orumo. Ikafanya vita kuhusu kabila ingine na hii ikaisha. Handshake no miyo wanalo timo biashara. Handshake ikafanya naweza fanya biashara. Handshake no miyo wanyalo wuotho nyaka Central to wuotho nyaka Kitui. Handshake ikafanya naweza na Central na tuende Kitui. To kata kamano. Lakini hata hivyo. Handshake ne okomiyo luru nyathi. Handshake ikupea mtu ambaye na mtoto. Handshake ne okoloso dala majochienderano. Handshake no komiyo wuoyi mosomo maticho tamo tich. Sama wawuoyo ni handshake nyolware BBI. Ochako lware kayo e Chebukati. Togo tieno kayalo. Akelo handshake kamili. Iluongo ni Yesu Rabi. Omuga ruodhi ngima. Ng'amo timo handshake gi Yesu. Hallelujah. Jericho no lor matek. Mondo geng jo Israel gi chien. Onge ng'ama ne nyalo donjo. To onge ng'ama ne nyalo wuok. Nyiso ni joma nowuok motelo. Inamaanisha wale walitoka mwanzo. Notingo yawuoyi mosomo. Walikuwa wamebeba vijana ambao wamesoma.
wamesoma. Moko nobedo pilot. Wengine wakawa madurubani. Moko nobedo daktari. Wengine wakawa madaktari. To ne giwuok. Lakini wakatoka. Kaeto lor rangach. Kisha wakafunga. Kata ne gibiro Nairobi. Kisha walikuja Nairobi. To ne giweke rangach olor. Waliweka kama uga ilifungwa. Rangach no olor nade. Nairobi odak buruburu. Nairobi anaishi buruburu. A main house mari 3 bedroom. 3 bedroom. Dala kama noae. Rangach to olor matek. Kata mana ot mogonti wa makonge. Wuod wegi dok dala gi Prado. Oyiengo e dhoode minigi. Dhako launinde jokonde dagi. Odhawo gi gweno kuno. Kinyo chiew ka gweno piele ite. Wuod wegi to opielo kom mitoka. Emotarore oninde. Pesa to en go. To rangach olor matek. Ot ok nyal yudore. Otieno sama yaleni wakelo ng'ato iluongo ni Yesu. Omuga jateko. En kende men gi teko. Mari turo kifunde. Onyalo yao. Hallelujah. Iwija nade. Rangach no lor matek. No lore matek. Dhako no wuok. Kapodo nyako matin. No chopo Nairobi. Kano donjo Nairobi. Hawi no bedo maber. Oromo gi wuoda wase. Gidago higni 3. Awayo jogre gi lak. Nikech ang'owa. Rangach olor matek. Owere gi wuoda wase. Oyudo jaturkana. Owacho niya. Chuol wochendo. Ateme moro nono. Jaturkana nogo. Bang' dweche 8. Bende oweko osemako go ich. Ni jaturkana wiye nindo. Mano be noweyo. Onyuolo nyathine. Okete kona. Oyudo wuod Jokisii. Owacho ni wato lwete ber. Manyalo loso go dak. Sama ne gidak matin. Dak obedo matek. Owacho ni Jokisii jajuok. Madwa nega gi nyithinda. Okodwa wuode maduong'. Nowerego. Nyar wegi wacho. An ngima otama. An adok dala. Sama nodok dala. Oyudo ka rangach olor. Koro kata komwomo donjo. Nyithindo 3 ma wuonegi opogre. Nitiere dala. Jogweng' biro ng'eyo nade. Osiepna wuod alego. Jogweng' biro fwenyo nade. Ni nyithindo gi wuonegi opogore. Sama gilaro rabuon. Jawasi. Orado gi jaturkana. Orado gi Jokisii pap. Kaka gilwenye dalano. Biro nyisind wuonegi opogore. Iwinjo. Wanitie gi dhako ka. Wanitie gi dhako e chokruok. Wanitie gi dhako e chokruok. Rangach no olor matek. Rangach no olor matek. Osiepa wuod alego. Dhako ni higni 3. Kano wuok dalagi. To norateng' kan. To kawuono king'iye. E piny Nairobi ka. To kwaro chalo thapki. Okwaro chalo thapki. Ang'o
Gino kelo kwarone. Nyocho bayo River Road. Oyudo mo. Mar jo Waganda. Owire wange. Moye. Owire bundi. Moye. Owire bade. Mochaluka gi moye. To nitie sama morno wiye tek. Kochope chogo. Owacho natamora. Kato kaloki. Koro dhako chalo thopki. To chalo gi kwach. Ochalo chapad mukamba. Olando turateng. Kiny kodo kipacho. Orwenyo janyuolne. Mama gi ng'iye. To machala tieno cha. To chal mana gi shirada. Ang'o matimore? Rangach olor. To lore matek. Onge ng'ama nyalo yawe. Hallelujah. Iwinjo? Berti ber. Kendo berti ber ndi. Tuno ingo minyalo ne. Kendo kata kirwako. Chuo mong'e somo. Masomo kori. Wacho ni chuo bet. Shanda be inigo. Makiwuotho. Dingekni kadaram. Kendo kikalori gi chuo. In kata jodolo muonyo ni olao. To kata kamano. Giberi nino. Rangach olor. Onge di chuo. Manyalo da kodi. Manyuol kodi. Junction ka. To yudore. To mama kobadi. Mano to onge. Nyiri maricho. Osedhi ka tedo. Ini kwamo giber. Iwinjo. Urembo kmidi chuo. Urembo no. Okmidi chuo. Ng'ama dwaro. Dichuo mowinjore. Chomo jaya urangach. Hallelujah. Wan gi ng'ate chokruogni. Manyuola osewuotho negi. Wan gi ng'ato manyuola nyose pango. Ne Desemba kichamo sikuku. Teni choko liende Nairobi. Nikech rangach no olor. Okidogi kingima. Idwaro ni doge wi bodi. Apako Yesu Simba. Wan gi ng'ato ka. Manyuola osewuotho negi. Seche moko nodhi Uyoma. Oteri pichani. Kajobilo. Ajuoga nogo e gagi. Ewi pichani kolonyore duk. Tawacho ni niya. Ng'amo dhi Uyoma. Ng'ano kodhi mabor. Ng'amo dhi Suba. Ng'ano kodhi mabor. Ng'amo dhi Tanga. Ng'ano kodhi mabor. Inyalo lawe mijuke. Ng'amo chomo kuom Yesu. Ng'ane mochopo mabor. Emo miya yalo. Kawacho niya. Jaya urangach. Osechopo. Hallelujah. Wadilamo Nyasaye. Weglemo seyiena. Wegidino seyiena. Wadilamo Nyasaye. Iwinjo. Nyasaye wuoyo gi Kuros. Owacho ne niya.
Winja in Kuros. Aseketo teke lweti. Aseketo teke lweti. Wasiki tangen ngen. Wasiki dala tangen ngen. Wasiki tiji tangen ngen. Taseketo teke lweti. Mondo mi timango. Kiyudo rangeye. Molor matek. To yaw gi ayawa. Kiyudo rangeye. Molor matek. To yaw gi ayawa. Ang'o miyaw go rangach? Yeso nyarombo. Kifungu mayaw rangach. En Yeso. Kifungu mayaw rangach. En Yeso. Jeremiah wuoyo kawacho ni wach Nyasaye en nyundo. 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 Maturo matindo tindo. Matindo tindo. Matindo tindo. Matindo tindo. Matindo tindo. Obedango. Obedango. Momoko matek. Wach Nyasaye nyalo turo. Obedi dot. Manolor matek. Giwiye jok matho. Yeso nyalo yawe. Obedi rangach. Manolor gajuoke. Yeso nyalo yawe. Obedi rangach. Manolor kod bilo. Yeso nyalo yawo. Obedi rangach. Manolor ganyuola. Yeso nyalo yawo. Obedi rangach. Manolor galuminati. Yeso nyalo yawo. Obedi rangach. Manolor gi jochuogi. Yeso nyalo yawo. Obedi rangach. Manolor gi jomirieri. Yeso nyalo yawo. Obedi rangach. Manolor gi jowasiki. Yeso nyalo yawo. Nyalo yawo. Ndiko wacho niya duto nyalore duto nyalore sani Paulo penjo niya nang'o manotem go Yeso. Nang'o manotem go Yeso motame timo. Onge obedo kimi nyalo chango high blood pressure. Nyalo chango obedi cancer. Nyalo chango obedi segete. Nyalo chango tuo mar oguro. Nyalo chango obedi dhier. Nyalo weyi jochiende machieni. Nyalo ate e nying Yeso. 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 Duto te nyalore. E nying Yeso. Duto te nyalore. E nying Yeso. Duto te nyalore. Okodeore gimisekale. Nyalore kuom Yeso. Nyalore kuom Yeso. Nyalore kuom Yeso. Nyalore kuom Yeso. Rikatarababa.
Santo leorera betai. Nyalo rekum Nyasaye. Nyalo rekum Nyasaye. Nyalo rekum Nyasaye. Nyalo rekum Nyasaye. Onge gima nyalo tame. Onge gima nyalo tame. Nango. Mose chando gimani. Majuo ko se chame pesa. Nango. Mose chando gimani. Majuo ko se chame pesa. Nango. Majolamo. Mawakora. Ose maine pesa. Aduaro. Ni watemgo Yesu. Watemgo Yesu. Watemgo Yesu. Watemgo Yesu. Watemgo Yesu. Jatekono. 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 Ene pap. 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 Kationge ot. Kationge ot. Bikao. Mabati. Yechokruok. Otieno. Yesu. Yesu. Timo. Yesu. Timo. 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 Atingo ja Nazareth malo. Atinga mina ruodh ngima. Atingo Yesu tinga mang'ongo. Ajaluonge ni Yesu bulldozer. Ratego no kamokale. Ratego no kamokale. Oweyo kosepiedho maber. Oweyo kosepiedho maber. Awinjo teko ne pap. Awinjo teko ne pap. Awinjo teko ne pap. Awinjo teko ne pap. Chungane malo gi tiendi. Kawegi lemo yiena dakika 2 kende. Awinjo karose chuna. Niranga Jeriko. Katolore matek. To mondo yawe gi thuon. Mondo yawe gi thuon. Wan gi yawuot wegi. Kata kaini toka kone. Ngech ting'eyo maber. Ni jua kali to tek. Kendi wuok gokinyi. To kichope jua kali. Tibete kidi. Yawuoyi weteni. To yudo tich maginyalo doge ot. Ini ti dok nono. Seche mineno ni. Rangach molor matekno. Yesu nyarombo. Osebiro dwa yawe. Ene mowuoyo kowacho ni gik moko duto ma wuora ne ok opidho abiro mondo apudhgi. Abiro mondo apudhgi. Iwinjo ok ni dwaro Nyasaye mondo itho ka in lur. Yath nisemadho. Imadho yadh Kathrina. Onge duoko. Imadho yadh Lazaro. Lazaro to noingo. Moninde bur ndalo 4. Makaonge Yesu manokeche. Lazaro no osetop. Achayo Lazaro. Gi yadhe no. Kidwaro tony. To madh remb Yesu. Mano kende. Ema nigi resruok. Ema jodolo gi. Oloso ne chokruok ka. Remb Yesu. Ndiko wacho ni nodonjo kama ler dichiel kende. Nokoting'o remb gweno. Nokoting'o remb rombo. Nokoting'o remb diel. Nokoting'o pesa mar checking. To noting'o rembe. Rembe. Hallelujah. Hallelujah. Adwa lamo kodi kuom dakika 2 kende. Iwinjo? Gor makogalo. Ratego nindo penjo kamwa kanyamwa. Utamre chier. Gubul to ringo nyaka Kasarani.
Goro linge bure. Ondeto wuoda bimbo. Ratego nindo godo kwere. Podi onge duoko kuom Ondeto. Babu Loliondo. Chuo gi mon owuok Kenya modhi omadho yath. Ratego no nolale nam Lake Victoria. Pok oyudi. Jayaw rangach. Yesu Nyarombo. Omuga mawuoyo kuomeni. Ratege manochur kod Musalape kochomo wi got mondo dhi oyaw nwa rangach. Kano chopo ewi got kanyo nolony lepe modong' gi yanda. Ka chieng' noneno Rabi wuod Nyasaye kodong' gi yanda, chieng' wiye nokuot mowacho niya, kata en sa auchiel odiechieng' taluor neno Yesu duk ma piny obedo mudho kuom seche adek. Ewi musalaba kanyo ndiko wacho e Jokolosai 2:14 ni ema Yesu noruchoe weche duto manodonjnwago mondo rangach olor. Norucho weche te kaeto ewi musalaba okawo kifungu kaeto okawo loch. Kano osekawogi e seche manokawo to Nyasaye owinjo mirima nikech ang'owa Yesu oting'o lur ewi musalaba, oting'o chode ewi musalaba, oting'o kuo ewi musalaba. Nikech ang'o? Mondo idong' thuolo sama Nyasaye ne dwa tieko piny ma piny oyiengni. Ndiko wacho niya, Yesu notang'o ne Nyasaye remo man kuome ma Nyasaye oneno singruok. Sama noneno singruok, Yesu nowacho ni wuora orumo te. Chandruok mamako dhako ei ode otieno ni rumo te. Segeta machandi gotieno ni rumo te. Kata chuori chodo kawuono ni Yesu duokonigo. Iwinjo? Ang'eyo ne kibeti ni to nitie gi yadh high blood pressure. To tieno wakelo Kenyatta Hospital. Wakelo Kenyatta Hospital ema waguro ne tentni. High blood pressure dhi chango, okimi dhi chango, nyalore. Iwinjo? Adwa ni gola kombe gi kama tin. Gola kombe gi kama tin. Jodolo adwa ni wuog kama unitie. Amina. Ndiko wacho ni kaunu keti lwetu to gini chan. Apako Yesu. Kama duare ng'ato anakier wecho gi dipak. Rit jadolo ni jaote madichuo kinye lawi mondo ruaye gi dipak. To wan gotieno siptal ma wakelo ni to wadwaro release ramb Nyarombo to chango ng'ama dwaro. Iwinjo? E plot kama no wae plot meriwu gusiepni no chandiruogi to mari kendi. Onge saa musiepni biro wachoni ni mina nyango ich kaji ni userami ahinya miyago ating'ni go dweche 2 mondo abe orama makari. Koro gima timo ng'ato en owuone mong'eyo. Gima lit ne ng'ato en owuone mong'eyo. An gima achiel kende ema ng'eyo ni Jeriko to lor matek to Nyasaye owuoyo. Nyasaye owuoyo. Nasemako lweti makora chich. Iwinjo? Ng'ama no wuothe wi pi nyalo wuothe wi shida ni. Ng'ama no wuothe wi pi nyalo wuothe wi chandruogi. E Kenya tichandori ende kendo chuori yo kendo ni. Tadwaro wacho niya, nyalore mondo kweni ochako duogi. Go kang'ibika.
Ka ng'ato dwaro to gaga okangi bika. Kendo kata ka cheuni nyalo mone yudo resruok. Aonge go gi problem. Aonge go gi problem. Donge wan gi ng'ato ka. Cheu to in go maduong' di. Ndulu me to go nyathini piny. Nyathini tema kongorano. Biya. Asha chor na kombe ka chien. Ombara chor kombe ka chien, chor kombe ka chien. Chor kombe ka chien. Jodolo donjura donja. Jodolo donjura donja, donjura donja. Donjura donju mulwigi. Donjura donja. Donjura donja. Mama kalakala biko. Biya uru. Enyingi Yesu Nyarombo. Rabi aluongo tekoni. Omuga aluongo tekoni maduong'. Yesu aluongo tekoni maduong'. Jatend lweny aluongi gotieno. Aluongi ja paradiso. Ini kama chale nadi wuora. Lora gi tekoni maduong'. Omuga lora gi nyaloni maduong'. Kata loch mar jochiende. Sama wuoeni. Lango chunja te. Maricho mag jasigu. Ouch! Muachilie sahi. Achilia maisha yake. Mwachilie haraka. Achilia maisha yake. In the mighty name of Jesus. Loose. Enyingi Yesu Nyarombo. I set you free. Enyingi Yesu Nyarombo. I set you free. In the mighty milango za kazi zilizofungwa zimefunguliwa. Milango za ndoa zilizofungwa zimefunguliwa. Walioteswa na magonjwa yote come out of their lives. Anyone that is enslaved. I'm speaking. The doors has been opened. Each and every one. Yesu ingebe kanisani. Rabi ingebe banderani. Kanisni mangene. Satani na otamore. Yokiale waro. Tokiale injili. Marigoni marijuku mutu. Yo banderani. Otienoni. Mondo wayao. Yo wayao. Tagikiaya. Mano watu mamio. Akwayo ni gwebe banderani. Gwebe banderani. Dogo marka. Odaga minga. Yalo wachini. Anyalore. Obede kanisani. Ono yare. Epini Kenya. East Africa. Atimo nigema. Yesu makema. Katanolo yiko.
Otiyo no se yawe. Kata nolo Jeriko. Otiyo no se yawe. Imamu nilo kama. Kone yawe Nyasaye. Kata kidok. Kose yawe. Wendwa kita kidok da. Tori yako se yawe. Ero kama Nyasaye. Lusha nidogo. Mono musala beniwa. Yesu Kristo ku. Yesu dawa. Amen. Yesu dawa.